Wagone rutero kamano nyo tuere maber ahinya. The image mar piny ne mit. Number 2, gima be nyaka wang'e ni China temo mondo okaw Afrika economically. Bibo yudo ni rais nyiso luongo America Africa Forum, Japan Africa Forum, EU Africa Forum, wasedhi nyaka UK African Forum, sani koro en China African Forum. En opportunity maduong' maker koro nyaka tigo mondo koro renegotiate economic negotiations kata contracts mopogore gi kaka nyocha time chon. Nikech koro sani wachalo nyiri misero. Iserowa gi jo China, iserowa gi jo America, iserowa gi jo EU. Koro nyaka jo president wa gi negotiators mowuothogo nyaka kaw advantage mondo gi negotiate issues mag economy mopogore kaka nyocha gitemo chon. Number 2, gigo duto ma o negotiate no promise no dikete public. Mondo jo piny ochak monitor ni debt kata grants ma wuoke e those contracts chalo nade for public accountability. But Africa near momentous period makoro there's a lot of scramble in all fronts. Our presidents nyaka take advantage. Number 2, the Raila kacha bende nyiso diplomasia moro motegno. Nikech Raila dhi dwaro kom mar AUC ma okodwar ni oyudo mana support kende ne joma dhigo kura kende, to nyaka yud diplomatic support from development partners machalo kaka China. Koro dhi gi Raila China bende mede mbi e wachne mar bedo AUC. Erokamano ahinya Opondo. Okinda, limbe jatend piny e gwenge mag